Piny Kenya William Ruto go bade piny mowito oko paro mar chik mar omenda ma higani ma osekelo tho, hinyruok kod lal mag mwandu e bombe mopogore pacho kaendi. Ruto koro wacho ni piny owacho mare biro rido kanda kendo ng'ado bajet mar migepe mopogore mar neno ni singo mane oketo kod jo Kenya ochopo kare. Jaelieta ni kod ler mar wachni. En ng'anyo mosekwako piny Kenya kuom jumbe ariyo. Rowere mapacho ka kaachiel kod riwruoge mopogore osebedo komako chung' ma otegno duto ka giwacho ni paro mar chik ma hiko omenda ni rach kendo biro medo ng'awo ngima malo. Kata kamano, jatend piny kaachiel kod kweth mare mar siasa bende osebedo kochung' kar tiendgi ni paro no ber kendo chik no nyaka kal. Gino mane gitimo e od bura mamalo. Members, the results of that division is as follows. Ayes 195, nays 106, abstentions nil, spoiled votes 3. The ayes have it. Tich ariyo tarik 25 dwe mar auchiel higani, kata kamano ne obedo mar historia ka rowere ne owuok mar kwedo paro mar chik kendo nomuomo nyaka od bura mamalo. Ng'anyo mane okelo thoe ma nyaka sani nyalo chopo ji 30 ka miche moko oweka ohinyore, johala mathoth bende kwano lal. Mae, jatend piny Kenya koro wacho ni osunde mar mondo olok pache kendo go bade piny. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Lendo mabende jopiny mang'eny no orwako e bombe ma opogore. To the unrest ya Gen Zs, I think the president ameamua tu ku reduce the tension among us, but it's not a solution. Ni rito mondo wadonj kama koro nyaka ji thoe, koro ki idogi iwechuo koki mondo gino doge parliament. Jatelo yenyo wagi kanyo. Wane monego beni wagolo tax. To ka wane mwase wacho ni gino rach. Gino nego bed ni wito kata ni duoke parliament. Tige parliament kumoduoke ni magi kamutingo andhoke moko manogonwa ni I say yes. Kata kamano, Ruto bende wacho ni dok ni chien dhi biro kod rido okanda e migepe duto mag piny owacho mare kochakore kod apise. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president, the entire presidency, and extending to the entire executive arm. Bende Ruto okwayo doho od bura counties mapacho kae ni nyaka koro duok piny budget magi ma hiko omenda 2024 kod 2025 mar neno ni chenro mag sirikal ok ong'okni. That equally, Parliament, the judiciary, and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting the very loud message that is coming from the people of Kenya. Jatend piny bende olando ni kaluwore koda duol maduong' ma owinjo kuom rowere, obiro keto lai mar neno ni tudruok obetie e kinde kod rowere kaachiel kod migepe duto mar bero kaka otiyo. Be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Kata bedni jatend piny ogo bade piny, wenge duto pod dok e od bura mamalo kaachiel kod migawo mar omenda ni kop chenro duto mag loso budget mapacho kae chik okete lwetgi ma weche ma jatend piny owacho gin mana paro. Jaelieta, Ramogi TV, Nairobi.